Ntiere karkae, Ogai mar Obila Douglas Kanja norem chopo e nyima doho kendo koro chiwo ler ewi ndhicho mago maga ojende kata rawere mabende osebedo kolal e pacho kae. Ma en tok kane koro bende doho norem chopo e nyim doho kinde mokalo. Mano nyim jaod bura kata jayal bura Bahati Mwamuye juma mokalo, mano bang' chik manochiw kod jang'ad bura no bende koro chopo kar kanyo. Mano kanorem chopo e nyim jang'ad bura Bahati Mwamuye juma mokalo. Mano bang' chik manochiw kod jang'ad bura no mane dwaro mondo mi Kanja ochope doho en owuon. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero, Kanja koro nomi thuolo mano mogik mar chopo e nyim doho, ka ok kamano tibiro kaw ne okang' mager. En odiechieng' manirito kod oganda moloyo to wede mag rowere manoteki. Kata odoko ni rowere go osewe thuolo, chik mar doho mar dwaro ni Ogai mar Obila ochope doho ewi wachno ne iritone ka ibiro kete tim. Kata kamano, Kanja kod apisas mamoko mag sirikal ne orem chopo dwaro mar doho manyocha dwa ni oler matut ewi tim mar teko kendo lal gi rawere. Kaluwore gi okinde mage, Kanja nokoyudo thuolo mar chopo e nyim doho kaluwore ni ne oyuoro romo moro ewi chal mar arita pacho kaendi. And I am informed, my lord, that the Inspector General left his office earlier this morning to attend an urgent security meeting. I do not have the details, my lord, of the nature of the meeting. Conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture and we will not condone that habit. So if those two individuals are not in court, no business can proceed in this court today. E kindego, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen, kaachiel kod director mar duol matayo weche mag wuoth NTSA, bende nokochopo e nyim doho. Ne en ywaruok e kind okil Dan Sanomari manochung'ne jatend migao mar arita e burano kod jang'ad bura Bahati Mwamuye, magiko nogolo koke kendo riembe oko mar doho. Person who is appearing with you will continue. Mr. Omari, take your leave. There is no response, Mr. Omari. I gave you an opportunity. I explained the rules of my court. You decided to try them. This is the consequence. Please leave my court. Mr. Omari, we are not having a debate, a discussion, a negotiation. Please leave my court. I can't, please. I'm not an advocate. The court has already struck me from representing my client. I have not struck you from representing your client. I've asked you to leave for the purposes of today. Can I sit and follow the proceedings? No. Okinde manochung'ne Ogai mar Obila Douglas Kanja nowacho ni gino momiyo ni dwaro Kanja ochope doho en owuon ne en mar chwalo rowere manoteki, gino manok onyal timo kaluwore ni rowere go nosewe thuolo. The purpose of attendance of my clients was so as to produce. Yes. Now that the second to the sixth respondents, as I have submitted, it is in the public domain. Yes. That they are now with their family. There is no production that can be done by my clients. The only way my clients can produce them is to arrest them and bring them to court. And there is no need. Komachielo, doho chiwo chik ni Ogai mar Obila machon Jafet Kome biro kawo ting' mar timo Obila e bwo telo mare e kinde ng'anyo mar riwruog lakteche KMPDU ni mano ne ranyisi mar tiyo gi teko mathoth. Jang'ad bura Bahati Mwamuye koro chiwo ndalo 14 mar chiwo thuolo ne rowere manoteki ndiko dhogi e tesend Obila, gino mabende biro chiwo thuolo ne Ogai mar Obila kod apis mar Jamin Buche timo nonro makare. Rowerego oting'o Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Peter Muteti, Ronnie Kiplangat kod Billy Mwangi. If the Inspector General of Police misses on that third hearing date, I will go with option 1. I will cite, convict and sentence on the spot. With respect to the director, DCI, I will convict and invite him for mitigation and sentencing. There will be no further opportunities beyond this next hearing date. Mana kaka jalupne, Ogai mar Obila Douglas Kanja norem chopo e nyim doho e tielo mar ariyo. Jang'ad bura Bahati Mwamuye koro miye thuolo mogik, ka ok kamano biro chuno ni kaone okang' machielo mar chik. Nyakidi, Ramogi TV, Milimani, Nairobi. Erokamano